Komachielo en ni nyasi mar nyisruok kido kod timbe mag oganda Luo abedo tisi kaka Ojawa Annual Cultural Festival ne obagi sub-county mar Rarieda, county ma Siaya. Kamene thoro maduong' mar nyasi makamano ne nyisruok kido kod timbe mag oganda Luo. Bende ne okelo kanyakla jopuonjre kaachiel kod jotelo mopogore opogore mawuok e sub-county no, kaka ileronwa kod jafwambo marwa e county ma Siaya, George Amolo. Ma en nyasi ma ibiro bedo ka ibago higa ka higa ka wang'ni nyochopo e tielo mar ariyo, kendo jakom mar Ojawa Cultural Festival no migosi Bobo Pondong'ou lero ni thor mare maduong' en rito kido to kod timbe mag oganda Luo ma samoro kidek lal. Ojawa Annual Cultural Festival wadwaro ni mondo giwa manolal chon ka mondo waywagi kendo wachak waduoggi. Wadwaro ni mondo nyithindwa manigi talents mabeyo kande bende oyud positions maginyalo yude konyruok. Kimila ne nitie makora un ka uneno ka sigwe igweyo. Jowa moko ne kia ni sigwe en mane, to jowa moko ne kia ni dengo en mane, to gineno gi kaka wuono. Ne nitie tuke bende ma nyiso gik chon joluo notegno nikech ne gichamo kuon bel. Ka jagochgi David Okwiri oluwo ni ma chenro ma bende biro konyo e nyayo talanta mag rowere to kod ketogi e thuolo mar ng'eyo gigo mane itimo chon. Wan gi luo kitwa gi timbewa. Kitwa ne watero buru, kitwa nitie chiemo mane wachamo kaka liya, dek, chak, mabuogi, gik makamago. Watedo gi kaka wuono. Kopogre gi mago wan gi tukewa mag luo bende kaka jwa. Bende ne wapieme. Wan gi goyo peke, wan gi dengo, wan gi sigweya. Mago duto timore Ojawa Festival 2025 e Ojawa Comprehensive Schools. Gimomiyo watimo magi, waserito e chien kanyo ne wang'iyo ni sirikal monego konywa nyithindo mane skul. Magi giwacho ka japuonj maduong' ma Ojawa Comprehensive School kama no bagi e nyasi no migosi Ogwang' Oluoch to fulo ni chenro ni bende no bagi kaka yor duoko erokamano ne jopuonj mag sikund no kuom tich ma gisebedo ka gitiyo matek. Wasetimo gik mang'eny, kata mana penj manyokalo mar jo grade 9 nyowatime maber mana pane jonyuol neno. Wan gi nyithindwa mosetugo tuke mopogore opogore, ball games kaka matimre e skunde. Nyithindwa osechopo nyaka e level mamalo. Athletics watimo drama bende, music bende. Koro gigi duto ka jonyuol neno to gineno chalo negi ni watiyo maber. Koro giamua mondo gilosnwa gima kama mondo nyithindo omed winjo maber. Significance ber mokwongo, nyithindwa gi ka wan kama wachoko gi sani, debe ni ok wan Ojawa ka sani, nyithindo gi ni kamoro. To gima ne timere kure ng'ino ok wanyal pimo. Koro gi motivate jopuonj, gi motivate nyithindo be. To kopogore gi wach nyayo talanta to kod jiwo luo kitgi gi timbegi, nyasi no bende ne gitiyo godo e manyo kaka ginyalo gero sikund no. Koro ne wagombo ni gik mwayudo kata pesa mwadwa res mondo wachiel skundi ni mondo bed kama kata kani jopuonj modak e iye ka to gibedo safe. Waneno kichielo skunde mane dho ndara, ok wang'eyo gimomiyo wan to dhok donja. Koro gimwatimo ni wach solo mondo gima wayudo kaluwore gi gate charges kata gik ma wachoko kani to wanyalo keto e yo moro manyalo konyo nyathi moro e yo makiny. Ne Radio Ramogi e county ma Siaya, an George Amolo. Gi lipot mar George Amolo kutoka county ma